Sara mar jopuonj dhi medore kod maromo atamalo 29.5 ne jopuonj mayudo omenda matin mogik e ogirimiti manyien mar riwruoga jopuonj kod duol mandiko jopuonj TSC ochwoyo kokgi. E winjruogno, jopuonj machamo Sh23,000 koro biro yudo Sh29,000 ka piny owacho to biro tiyo kod maromo Sh33.8 e keto e tim winjruogni kuom thuolo mar higni 5. Judith Omondi kod mathoth. Bang' twak mane okawo odiochieng' mangima e kind riwruoge mag jopuonj kod duol mandiko jopuonj TSC, mahawo jopuonj 500,000 biro chako neno lokruok maber e osara maggi chakre dwe mar 7 nyaka e thuolo mar higni 4 mabiro. Kaluwore kod lai mar tich mag jopuonj, winjruogni biro medo jopuonj osara kod atamalo 29.5. To wawinjore ni jopuonj onego medi kaluwore gi asilimia 5 nyaka 29. Ni jopuonj mana osebedo kichulo maber gin gibiro yudo asilimia 5, to mane chulo matin ahinya biro yudo asilimia 29. The first phase of the new CBA will be effective from 1st July 2025 at a cost of 8.4 billion in salaries and allowances, with more than 1.2 billion being employers' contribution to teachers' pension scheme and other statutory deductions. Ile awamu ya kwanza sawa itakuwa hiyo 8.4 billion, lakini awamu ya pili tumeweka kwenye masumuzo iweze kuongezwa kidogo ili hizi awamu ziweze kuisha haraka. Winjruok manyien japuonj mogik manie rang'iny mar tich mar B5 koro biro yudo kowuok Sh28,000 nyaka Sh37,000, ka japuonj manie rang'iny mar D5 to biro yudo maromo Sh154 nyaka Sh167 dwe ka dwe. Wale walimu ambao walikuwa wa chini sana ndio wamepata nyongeza ya asilimia 29, lakini wale ambao walikuwa juu wamepata asilimia 5. Na hii ni kujaribu kurekebisha yale masumuzo ambayo walikuwa naivasha, ambayo walimu ambao walikuwa wako na uwezo wa pesa za juu kidogo walipata mingi kuliko wale wa chini. Kwa hivyo tuko tunajaribu pia kuinua hawa wa chini. Winjruok manyien ni bende okelo chudo mag jopuonj ma idaro kowuok e skul achiel nyaka e moro ma ibiro go kokalo kuom lai manyasani manyiso kilomita ma japuonj wuokie kadhiye. Kopogore kod winjruok mag pesa, bende nitiere mok mag pesa ahinya to ne jopuonj madhodho. To wachak wawinjore kendo ni jopuonj bedo ka act en gimo nego beni kururumo ma wawinjore ni ka pesa ni oyudi, nikech maendi ne en gima okawo winjruok e tok budget ni ka pesa yudi to wabiro winjore gi Teacher Service Commission mondo wagol jopuonj ma act kaka head teacher kata kaka principal. In this CBA, the dismissed teachers shall be able to enjoy their pensions. It is also important to say that an additional non-monetary component of the CBA, and that is the baggage allowance, has been introduced. E paro mane ochwal kod riwruoge mag jopuonj, ne gidwaro mondo medgi osara e kind atamalo 60 nyaka atamalo 100. Judith Omondi, Ramogi TV. Jotelo mag Kenya Kwanza omedo seyo kweth maketo sirikal tesre kuom kelo tungni e pachoka kod nyayo siasa mar akweda mar dhoudi e kind jo Kenya. Kotelnegi kod jalup jatend piny